To kwang'iyo weche ma Kisumu County en ni koro riwruok mok mar piny owacho e boma ma Kisumu chako okenge mago makare ahinya mar puonjo jopiny ber mar rito aluora ka ginywando jopuonjre e weche chenro mar pidho yiende. Koloso e boma ma Kisumu, jakom riwruogno mar Smiling Together CBO Fred Afune okwayo jopuonjre obed aneno ng'alo manyime pidho yiende kod rito aluora mondo kik achiedh nade mag lokruok futo mar lwasi obedie kaka osebede kinde mokadho. Achiel kuom jokanyo mag koro riwruogno Brian Otieno to lero ni chenrono koro dhi konyo piny owacho ahinya e lek mar neno ni koro yiende opong'o kata bungu obede Kenya kae kwan atamalo 10. Gini giwegi wacho ni koro kaunti ma Kisumu osechano pidho yiende maromo kanyo milion 40 chop giko higani, to kata kamano gin kaka riwruogno gichano neno ni kochopo giko higani to gipidho yiende maromo 6,000. Koro ka japuonj mano migosi Ramula mane loso e lo japuonj maduong' e skul secondary ma St. Rita to nowacho ni gibiro dhi nyime to kod pidho yiende ka giluwo tiend jalno ma bende koro ne ng'iyo wechego mag keto aluora mano mosenindo Ngire Wangari Madhai. Kenda mor mar wacho ni en tich mwatimo maber kwatiyo machiegni gi jotelo mag skul kod nyithindo masomo e iye kae. Koro wapidho yiende 200. Gima daher mar wacho kendo en ni maeri ok en gima watimo kawuono kende, to wan gadier kendo wan gi lek mar timo gini higa ka higa mondo obed gino ma chalo kitwa kaluwore gi osiep masani koro waseloso gi St. Rita Girls. Wayiero St. Rita Girls tielo mokwongo kaluwore ni chien kanyo ni yamo owalo wi ot ma nyithindo some, to en gima lit miwuoro. Koro ne ber saidi mondo mi wabi wapidh yiende ka mondo geng' yamo mapek madewar wi udigi eki. Gimomiyo Smiling Together pidho yiende en ni kaka piny kendo kaka aluorawa wan gi winjruok mondo mi wachor atamalo mar bunge ma wan go ochop atamalo 10. Ka wawuoyo kawuono, Kisumu County nigi atamalo 0.4 mar bungu. Sechego Kisumu County bende nigi winjruok mar pidho yiende katin to milion 40 giko higani. Smiling Together bende nigi pango kendo nigi lek mar pidho yiende katin to 6,000 e giko higani. Very happy to be one of the schools that has been chosen by the Smiling CBO to do the tree planting activity. This is one of the achievements that was left by the late Wangari Maathai. She did it as a in the essence of conserving the environment. We are really happy that this is not the first time that we shall be doing this exercise. It will be an yearly event that will be doing it to ensure that we change the environment. Leo tumefanya kazi ya kupanda mti. Niko na furaha nyingi sana kwamba mimi pia ni mmoja waliopanda mti. Nitafurahi sana huku mbeleni kama mti yangu itakuwa imekuwa kubwa. Jambo la kwanza ningependa sana kuwashukuru watu wa Smiling CBO. Asanteni na asanteni kabisa sana. Manake mmetusaidia sana katika shule yetu kutokana na majanga ambayo tulikuwa nayo, upepo ambao unatoa mabati na hali nyingine kadhalika pia. Asanteni sana.